mar biro kae machiegni. Erokamano. Nyiso sigani matin kende nyimine na gi osenyiso sigani kaka ne gichopo sekta mar matatu. In nichopo nade? Ohelni ng'eny. To ka nichope nang'o? Ang'o manodhiri mi pok ichope sekta mar matatu kaka ng'ama miyo? Okay. An natiyo e sirkal kendo natiyo e bank mogik, to kana awuok tabet e ot higni 2 taneno ka bet tekna nikech naneno ka pod an ng'ama tek matin mana nyalo bedo ng'ama useful. Koro apenjo ni to ohala mane mananyalo, to ng'isa mamoko, to kane ochop koda ka mar mtokni to naneno kama nanyalo temo, although naonge gi experience to nang'eyo ni anyalo temo kendo anyalo chako. Koro nachake higa mar 2011 na register kambi machako kamano. Nagolo pesa na mane an godo manawuogo kuonde manatiye savings na mang'iewo go geche ma set office Nairobi, set Kisumu, set Kakamega. Mana e kaka nachako. Chalni ni ai tich kiber. Ne tich kaber. Set office 3-4 dichiel to geche ok gari, geche. Viketo. Yeah. Koro mane kaka ne wachako gi kambi miluongo ni Sasaline Classic. Kendo pod wadhi kode nyaka sani. Mama en tich mamari en ine wuon kambi. An e director mare kendo an e wuon kambi. Kamano. Erokamano ahinya. Machiegni ahinya kendo kuom yie kuom kodwa mbaka. Nitie jok ma ok oyiega ni joamine nitiere sekta no mar matatu. Kawuono gineno gi wang'gi kendo giwinjo twak bende kotenre kod mbaka.